Jopith rech e nam Lolwe e dho wath Madunga koro ywago lal maduong' magiyudo bang' rech mantiere e osera manyasani mag rech kata cages 12 notho apoya. Ka jafwambo marwa Bill Gates Odwar lero jopith go ywago lal maromo Sh9,000,000. En lal masani omako jopith rech go Madunga Kisumu kaluwore gi masira mar tho mar rech e osera manyasani kata fish cage. Hai marach kochakore nyoro nyocha ka nobiro pidho rech, waneno ka rech lew. To sama rech lew nyiso ni o struggle, yani ochandore mondo mi oyue. Nyiso ni muya monego bed ni rech yue pi odok piny. To dok ne piny ni ok en nikech sum, but en nikech lokruok mar alwora. Koro yudo ka pi mamalo gi pi mapiny ok nyal riwore maber, to rech yudo ni koro onge oxygen. Jopith rech go koro wacho ni gidhi lalo omenda maromo Sh9,000,000 moloyo to ni masira no biro kelo midhiero ne jouso mag rech manitiere Kisumu kod alwora mare. Koro keja 12 gi, keja achiel kane rech osedongo mwauso, nitie mano expect ni golo next week mid of October ka. Ma kej ka kej en Sh800,000 kane wauso rech gi te. Koro keja 12 kigo 800,000 en Sh900,000 1,600. Walalo gima duong' ka kabisa kama Sh900,000 olale en lit maduong' ahinya ne jo community ni. Kech rech ni kane wagole mine nyaka Kisumu East, Kisumu West, kocha chaka biro katwa miyo gi rech gi. Kwase miyo gi rech, gin bende gidhigo chiro gido ka gikonyore utegi. Jopith go mane okalo e masira machal gi ma higni 3 mokalo koro chiwo ywak ne sirkal ma kaunti ma Kisumu mondo okonygi. Ndidwa lor to Januari fees pek. Koro kata kaka wadhi timo mondo wadu pesa wachulo ne thin school fees bende pek. Nam wuon rech mimake nam to sani onge. Koro mana watimo mar pur mar rech ne mane nyalo konyo. Koro wakia kaka wadhi chako mondo wachak wadogi. Koro wanyalo kwayo kapo ni nitiere well wishers county government ma Kisumu, whether it is national government, mondo gimiwa support wachak wadoge nam. Sirkal ma Kisumu ka okalo e migawo mar pith kod pur osingo mar keto kenge mag neno ni rech ma othogo ok chop e chiro manyalo kelo hinyruok ne jopiny. Sani wan gi jo Kemfri ne nam ka gitimo analysis mondo wang'e ni problem ni nyowuok nade. Todono assure jo Kisumu to gi joma be customers mago makawo rech from the cages ni rech manyotho no endo ok wabi yie mondo mi odhi e market. To wa encourage joma pod rech gi ngima e cages mondo harvest gi kapok gi bed affected. Ka gimedo ywago lal maduong' magiyudo, jopith rech e nam Lolwe koro kwayo sirkal ma kaunti ma Kisumu mondo migi kony mondo giyud dongruok e tijgi. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Kamano Bill Gates geno marwa ni jopith go bro yudo kony mowinjore. Duol mochung' ne dongruok e alwora ma nam Lolwe Lake Basin